Ok iywe wadhi nyime gi weche manyien dakika en 24 bang' saa 3. Medruok pi mar nam Lolwe ma okel kod lokruok chal kor lwasi medo kelo luoro e chuny jodak e chula mayudore e nam Lolwe. Mwandu mane jopiny oketo machiegni kod dho wedhe ma kono sani koro odong' mana ka sigana ka lal ma jopiny yudo onyayo dhier kendo genogi medo duono e chulago. Mondo ne wayang kaka mwandu mane jopiny oketo geno margi kuomgi nimo e nam, ne watimo limbe e chula ma Takawiri, Remba kaachiel kod Mfangano e kaunti ma Homa Bay, kendo ma e sigana e tielo mokwongo. Mondo wayang kaka medruok pi nam Lolwe kaluwore kod koth mosebedo ka chwe kuom higni 5 osebedo ka kelo midhiero ne jodak e chula mayudore e nam Lolwe. Mbita. Warwako nanga moyiedhi kendo wadonjo e yie. Bang'e to yie piacho pi. Ng'wech ochimo Takawiri, Mfangano kod Remba sub-county ma Suba West. E kuonde ma wakale ei nam, e tie chula mar Usinga, wayudo yien kod kite ma pi osemuonyo. Chunowa mondo wago brek matin mondo wane kaka nam timore kod chwech ma Nyakalaga ne oketo e lo motwo. To kata mana kama wakwang'eni, higni 5 mokalo, ne en lo motwo. To sani, olokore od ogwal. Mondo wang'e matut midhiero ma medruok pi nam Lolwe osekelo, yie tagore, ng'wech ochimo Takawiri. Gichien, wachako neno udi ma korgi odong' nono. Kata obedo ni apaka magore e dho wath mosore kod kuoyo marachar mayudore Takawiri, lal ma pi osekelo yangore e lela. Udi mane jopiny ogero e dho wath ka gin kod geno ni nyalo kelonegi lokruok, sani odong' ka ojony e lweny. Ka udi mane ji odake kod mag ohala mane iyweyo kod ywech, sani pi nam ema luoko. Moko bende nolor kendo kifule jarit. Achiel kuom udigo en kar uso rech ma idendo ni banda. Banda ma jogweng' koni ne oger chiegni mita 80 kowuok e dho nam kendo mane en geno mar jopiny ma osewuok e nam mar choko rech ma itere chiro. Pi ne olawo mojuko kendo sani en ei nam. Kang'iye maber gi kuma sani pi ochope gi kuma pi ne nitie, osemedore madhi dipar. Nikech king'iyo kuma banda nitie, banda ni noger malo. Mani inyalo yudo ni yiethwa mane wayago nam kwadhi lupo, ne gigowo chien mar banda ni kapok ochopo e banda ni. Ma bende wanyalo ywayogi mwachak wayud yo ma ji ne nyalo kadhogo kaka biro e banda ka. To king'iyo sani, pigno ochamo pinyni mo banda ni obede pi. Kuonde mane ji wuothe ka pimo rech kendo kuonde mane baraf mag kano rech ne oketie, sani apaka ema dhume ka baraf go to chieng' go oko. Kata obedo ni jolupo ma ka ywago gogo ka gigeno yuto mowuok e nam. Johala koni pi nam orocho ohala margi ka kama ginyalo dhiye onge nikech yuto mapiny. Waseyudo pek kaluwore gi kaka uneno odwa ni mae karwa mar tich mangima wasebedo ka nitiere ka wayude nweng'owa to sani okethore ma kata king'iye kaka chalo ok ober. Pi nyocha obiro mang'eny momiyo okethore kabisa. Koro ne wakwayo jo county government gi government maduong' mondo one kaka nyalo konyowa, wane yo mwanyalo losogo kar ohalawa ni, nikech ma gima kelo nweng'o ne piny, osuru wuok ka magero county, gero nyaka Kenya mangima. Sirikal nyalo biro ma nyalo, wanyalo yudo kaka wanyalo songo wa e tie pi mondo wasong, to ok dwa wuogi kata midhi ger kamoro mbele nikech in gi lweti nono, koro onge kaka inyalo timo. Koro wagombo ni ka sirikal nyalo biro manyalo miyowa kaka wanyalo chakore mondo wayud kaka wasudo mbele to business wagi odhi mbele kata gi empower wa e yo moro amora ma ginyalo mondo wayud kaka wadhi mbele. Kaluwore kod Pamela Opondo ma pi ne odhi kod ohande lero ni pong' mar pi bende koro kelo dhungruok mar oganda e kuonde ma oting'ore gi malo. Gino ma okoni nyalo kelo negi midhiero po ni masira mar mach omuoch apoya nono Takawiri. Ka pigni nochako biro, pi mokwongo nobiro moywero udi mokwongo. Kochako biro mar ariyo to chako koro ywero udi ma face mar Takawiri ka okethre seriously. Ma koro biashara mane en e dho nam nochuno ji mosudo e kind udi. Biashara madongo machal kata mag uso gas koro odhi ofundore e kind udi ma seche ma mach nyalo wuok kata ei Takawiri ka ok wang'eyo. Nikech mach kokikre stima kokikre gi gik machal gas gi utewa mag mabati mofundre marach kabisa ni nyalo kelonwa gima rach kendo Takawiri nyalo wang' yo marach kabisa. Gikoni kar obedo ni sirikal mamalo ne okawo nying-gi mar konyogi, pok gineno kony moro amora kendo jotelo mane oyier bende pok ochopo kuomgi ka gin kod luoro ni poni ok okaw okang' mapiyo, apaka mamedo gedo tie udi nyalo medo kelonegi midhiero. Sana sana ni mbunge marwa ma Honorable Millie Odhiambo olore ground ka mondo ng'iye kaka jo Takawiri chal. Wakwayo Mama Gladys Nyasuna Wanga kani biro kuwakwayo kura higa mar 2022 Takawiri nok chal kama. Sani Takawiri orumo. Gigewa mang'eny nokethre e pi sama ne pigni omonjowa. Yamo ne ywak gotieno, ute mag biashara pi nodhi modhi gi gigewa mang'eny. National government ne wachiwo ywagno mane ubiro ma ukawo nyingewa, but onge gimusetimonwa kata achiel. Koro wan gi kwayo, nyingewa kaka ne ukawo, ubi e ground mondo uchiw kony mowinjore. Koro wanyalo kwayo ni sirikal mondo oneye kaka nyalo konyowa e wach mar gero banda. To kata mana jowandwa ma bende olalo gigegi, mane olalo utegi, oneye kaka nyalo konyo. Turu mano iyudo ka yuto odok piny ma kata sani joma tero nyithindo e skul gin gi tich matek. Kopogore kod rocho ohala kod kuonde dak ne oganda ma Takawiri, jodak ma ka bende koni ngimagi ni kama rach kaluwore kod tuoche ma medruok pigno nyalo kelo koting'o tuo mar malaria. Side effect en yore mag diewo remo. Namba ariyo, tuoche landore kar kaka pi osebedo yudo machiegni ni kata malaria koro bedo mang'eny. Masuna koro chudo yore ka udi mane pi odar gigi, suna odhi ogedo gede korido korido go. Koro iyudo ka suna odak kodwa machiegni kelonwa malaria. Kopogore gi manendo, wan gi typhoid mang'eny e tie nam ka. Kabisa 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 typhoid ng'eny e tie nam kae. Koro wan gi challenges mang'eny e tie nam kar ka. Midhiero ni ok omako mana Takawiri kende. Ne waringo nyaka chula machielo, Remba. Kata obedo ni gichien, kwe mar nam kod limbo mar chula Remba nyiso kama geno nitie. E donjo e chula mar Remba ma en achiel kuom chula matindo, kata kamano ni kod kwan oganda mathoth. Wayudo ka mirimb nam ma okel kod lokruok chal kor lwasi okelo kiondko e chuny jodak. Jodak ma ka koni po ni koth omedo chwe, Remba ma oseng'ere kaka chula achiel nyalo pogore diriyo. Kaluwore gi kodhi mosebedo ka chwe, apani neno yie cha, neno macha bende, koche mane pi gike. To kaluwore gi kodhi mosebedo ka chwe, kodhi osebedo ka chwe mang'eny ma pi nobiro mo affect Remba, mano ng'ado Remba. Ma ka pako ywak, ka yamo ywak kama to pi ng'ado kacha. Ka yamo ywak kocha to pi ng'ado koni. Ma jolupo nobedo gi pek mapok odwaro yudi. Jodukni nobedo gi pek mapok odwaro yudi. Johala matindo tindo mag aswekra nobedo gi pek mapok odwaro yudi kendo ne gibedo gi lal mang'eny kabisa. Kaluwore kod picha ma wagoyo kokalo e kor lwasi, pi mawuok e bath nam koni gi kocha medo thung'o lowo motwo matudo kuonde ariyo moting'ore kod malo e chula mar Remba, kendo weyo mana hosi matin moriwo jodak ma e chulano moseng'ere kaka chula achiel nyaka ne chwe piny. Mana kaka Takawiri, kar uso rech mar Remba mane oger kod bengi mar piny mangima ma jodak koni ne nitiere oko mar nam sani pi oluoro. Lowo motwo mane nitiere e dho nam sani yiedhi ema kwang'e kendo gowe. Ka gie kindeni, ng'ato nyalo wuok e ode to donjo e yie kata wuok e yie to donjo e ot ma ok onyono lowo motwo. Kaluwore kod Semeki Okoth, ma en jatend dho wedhe e chula mar Remba, midhiero mar medruok pi nam osemiyo jolupo lal mathoth koting'o lal mar yiedhi kaachiel kod tonde mag lupo. Jok malupo kaka jolupo nitie manowito yiedhi dabal, yiedhi madhi 10 ne yamo obiro mobaro baro baro e kite ma gigo nolokore takataka ma nyaka tonde gigo be nobedo tonde ma koro ok tonde. Kaluwore kama pi osebedo kakalo cha, ne wadwa ni mondo mi gimiwa support kata boch gine moko minyalo ket kanyo ma kata ka pi obiro to koro ok inyal timo ok nade, ok inyal afi. Wasetemo kwabolo, wasetemo kwapango kidi kar kanyo, lakini seche moko pi biro gi teko mang'eny makal nyaka kitego maywe nyaka kitego matimo ok nade madhi nam. Bang' ne seneno chal mar Takawiri kod Remba kendo winjo kwayo margi ne sirikal mondo okonygi kapok midhiero ogore kuomgi kendo Remba opogore diriyo ka mwandu omedo lal e chula ma Takawiri. Ne waduogo wapiacho ng'wech kendo yweyo e chula ma Mfangano mar chako odiechiengwa mar ariyo e ng'eyo kaka medruok pi nam medo kelo midhiero ne jodak ma e chula mayudore e gwenge ma Homa Bay.